Odede tamo jogo makedo ne ratiro mar oganda ma pacho kae mar mondo mi kik donja e pinyno mar Tanzania kendo kik chunga kod jatend kweth mapengo piny owacho e pinyno mar Tanzania katudore kod bura ma yande omakne mano mar ndhogo pinyno mano dwe mokadhe mano bakne Tundu Lissu mano bura makamano tamo gi mar mondo mi kik gidonje pinyno mar Tanzania nyalo bedo ni seche moko oro ote mage ahinya nyato ne riwruoge mamoko makedo ne ratiro mar oganda obede pacho kae kata e riwruok mag pinje mag Afrika ma Ugwe. Namba achiel, gima koro odong' e obwongo ji e piny ngima en ni Tanzania nigi president ma dictator. Mano gima dong' kanyo. En dictator yo machalo nade? Nikech jok man oko kata kuma wantie ni ok wanyal bedo gi ng'eyo maiye kuom intelligence masuluhu nigo to en bende nikech security ok onyal wacho nwa all the details but koro gima bro dong bottom line ma jo piny ngima ong'eyo globally en ni human rights activist nyodhi Tanzania kuwuok Kenya to tamgi gibedo deported. Nyalo bedo ni en gi be a very good reason momiyo mano no otimo gima nyo otimo no kuom weche mag security nikech yes wan gi East Africa community but jatend piny ka jatend piny ei pinjego pod nigi jukumu mar neno ni pinye nigi kwe kendo onge ng'ama nyalo donjo maketh kwe kata joma nie iye kanyo manyalo ketho kwe. So ok wang'eyo ni en gi marom nade to ma e kama koro nonengo bed ni foreign affairs marwa koro nyisowa ni wasetudore gi telo mar piny Tanzania to reason momiwa en magi wabedo kwa winjo kaka foreign affairs mano ma piny Kenya noloso kata kamano kapok wadhi kanyo nyalo bedo ni en luor mane ma Samia Suluhu ne ntiere godo nyalo bedo ni no luor ni kwani jogo ne dhi timango Kenya. To be honest with you, Kenya oluorwa gi pinje mang'eny e Afrika to gi pinje moluorwa emomiyo kata gima Gordon Kachola wacho ni onego bed ni sechegi ne wasewuoke one passport mwachak wachope one currency to wanyal chope one currency nikech kata mana weche ohala jo Tanzania oluorowa ni wajoma very aggressive ka oyaw borders ni ohala nyalo timore kama to gipani wadhi ka ohala te maonge gima gibro yudo. Jo Uganda bendo luorowa in the same breath mak mana ni Uganda to koro nitie kaka dhok oriwowa omiyo gin luor the kiwango magi luoro wago okrom gima Tanzania. Jo Tanzania kendo koro kata mana weche mag language omiyo koro one far apart moingo kaka wan gi jo Uganda nikech jo Uganda wacho kizungu mang'eny ma romre gi mwa wacho sometimes even better. Jo Tanzania ne Mwalimu Nyerere oketo gi e Kiswahili mang'eny so ibro yudo ka kikwano randomly ji 10 e Tanzania maybe adek ema bro communicate maler gi jo Kenya gi jo Tanzania gi jo Uganda e language so kata language no play a big role e riwo East Africa community. Koro mae mal eluoro man kuom jo Tanzania ni kata ka oyaw gini ma ji obedo thuolo te to gineno ni jo Kenya nikech jo Kenya bende adieri ber kwa wacho jo Kenya bende osetero activism too far moingo kiwango mane dware koro moko kuom wanitie mosekawo activism kaka career mamane kama chieme koro kwa yudo Tanzania to wayudo puodho mamiyo mayom ma pod pok ogolo cha wang'e ni kanyo kwa donjo to wadhi yuto maber ano te adieri wa samoro ok wabi gombo winjo but activist wa onge ni Kenya ka wasepuro activism samoro ok wake maber koro Tanzania pod bungu kwa donjo to wadhi keyo maber kabisa to mae makelo luoro. What do you mean?